Migawo mar somo kokalo kuom kar tiego jopuonj mag nyithindo mong'ol pacho ka mangima ochako chenro mar manyo nonro mag jopuonjre mong'ol pacho kendie e chenro mar neno ni piny owacho ochualo gige somo ne jopuonjre go duto ma oyange e nyasi mobage mar chualo kony mag gige somo ne jopuonjre mahew 1011 ma bende obagi Nairobi. Judith Omondi lero wachno. E okang' mar adek, piny owacho kokalo kuom migawo mar somo ogolo gige tiegruok 321 madhi konyo jopuonjre man kod ng'ol ma opogore pacho ka ne jopuonjre ma ohew 1011. Chenro mar chiwo masinde gi ne jopuonj madongo mag skunde obagi Nairobi, kama jatend migawo mar somo migosi Ogamba oyuoro kendo yango ni itimo nonro mar yango kwan mag jopuonjre gi e pacho ka migawo no bende koro chano chwalo sir makamagi nyaka e kuonde tiegruok mamalo, chenro madhi neno ni jopuonjre duto ma Kenya oketie thuolo achiel mar yudo somo makare. KISA is intending to expand the distribution of assistive devices and technologies to reach learners with disabilities in senior schools and tertiary institutions, including universities. Don't do this device display unless you know the needs of every learner. And we will take the directive very seriously, that we do needs assessment for every learner throughout the education sector. We'll do it that one as a directive for the CS. We have to do it and do it well, so that we have to know where a learner is, where every learner is supposed to be, and what they have at the moment, so that we know the gap of their needs. E kinde romoni kata kamano, riwruoge mag jopuonj man kod ng'ol ywak ni tiegruok mag jopuonjre mag ECD ma ong'ol pod ni piny mokalo, ka koro gikwayo mondo mi sirkal otieg jopuonj manyalo konyo jopuonjre gi yare nasari ahinya to e kinde ma CBC nyak. We have ECD SNE director. Let us encourage the ECD teachers to come and train for the SNE for early identification. Infrastructure in the SNE schools are in sorry states. Sorry to say. Jatend migawo mar somo migosi Ogamba ochiwo chik mondo bad migawo no matiego jopuonj mag jopuonjre ma ong'ol one ni ochiwo budget madhi neno ni japuonjre ka japuonjre ma ong'ol oyudo masin mar tiegruok kod konye ngimane ma ok oriwo kod japuonjre machielo. In with the Presidential Working Party recommendations on KISA, I direct the institute to work closely with all learning institutions of special needs so that every learner is provided with assistive devices at the ratio of 1:1. Ripote wirem kod kwan jopuonjre gi ichan goli e thuolo mar dweche 2 mabiro. Judith Omondi, Ramogi.